Joka ma kore kuliet. Iluongo ni Suzi hera neko. Please remember to subscribe and know that when you subscribe, you continue to get the new updates as early as they are out. Dianena yie mondo subscribe samara mara me subscribe to video mara makelo manyien ibiro bedo mokwongo nene. Wahere njanena wa momiyo waloso ni video mabecho kendo wakwaye bende ni yie mondo like, comment kimiyowa mawazo ni gi pachi e video mwaloso ni. Presinda kore ka liet kore komoke paja ntiko gi paja somo pogo